Machiegni kendo nyakoram gajwang' chenro no imore wadhi mbele gi weche manyien. Jopiny ma Kabodho e sub-county ma Nyakache county ma Kisumu onego thuond ng'ielo mabor ma borne nyalo romo futa 16 bang' thuondno ka achiel kuom jodak ma kono. Apisa mochung' ne rito lee mag bunge KWS nochopo kendo wang'o thuondno bang' yudo ripot kowuok kuom jopiny. Kwan mag ng'ielo ma osebedo ka inene gwengego nyakorom gajwang' osemedre ka chich nitiere ni en kaluwore kod liet masani nitiere. Jokanya sekta mar thieth osundo serikal ahinya kaluwore gi digni mar